primary institution. To kiyudo ng'ama nyoa e university ka, to wacho ni en okonyal bet piny gi japuonj ma paro no nyaka waloki. Nyaka waloke. Ida time yo machala nikech gichalo gin jogo bende ma bende wuok e graduate school magi to giwacho ni gintiere primary mano comprehensive school masani kama gintiere to giwacho ni jowetegi mamoko ma gin godo ntiere senior school. Yes, ntiere senior school. Gima notimre ma kamoro ok ne ni kare. Nen kao graduates mo osomo 2 teaching subjects. Titero gi comprehensive school. Mano to gima pod wabo yware gi sirikal. Kineno kaka ji timre e school ka, nyiso nitie gima ji pok oyudo right, kata sirikal ok noyudo right. E junior school ka, wan gi miluongo ni performing arts. Wan gi pre-technical subjects. Wan nyaka gi visual arts. Wan koda gi nutrition. Bing'e japuonj mano somo, mano dhie teachers training college ma primary. Nigi gik te nosomo. Ipime nade ng'amo biro ndwa puonjo English literature. To these other areas to wenono. Kadwa yaro nigi malach. Performing arts otingo music, drama, mago kitime skunde. Pre-technical otingo art and craft. You get? Craft mane waloso gik moko nene mane igedo gere mago ntiere pre-technical. Bas nutrition otingo home science. Magi japuonj mane nie teacher training college mar P1 mineno ng'ato dwa chayo kane. Puonjo te. Ang' ipime nade gi physics gi chemistry mibirogo. Koro magi manyaka koro wachom sirikal tir mondo loke. An gi ng'eyo ni kata gol junior school teachers motimo 2 teaching subjects mater gi secondary magiwacho no masani senior school. These are teachers will teach. Ni neno kago montie ka school mano lor ni opuonji. Jopuonj opuonjo te niwa jopuonj gi ong'eyo gima gipuonjo kimedo gi areas mawachogo. There are also graduates in 2 teaching subjects. Anatimo art and craft. Atimo music, tatimo home science. Adhi amedo e university gi Kiswahili to gi religion. Ka an school, nyathi manie a junior school, ok tama puonjo. I'll do it confidently. Emo mi awacho ni nyaka apeny koro, ipenja gimi nyalo tim. Come on. Gimote monyiso sirikal sani.